140. King'io kuom ranyisi mbalariany ma Moi, jogo mane somo weche madhi matino gi weche mag fwambo. Chien kanyo nyocha ne gichulo omenda maromo 60,000 gi wiye. Sani ka ne ng'iyo to en chiegni 100 gi wiye, laro mana 150. Ok inyal muko gini dichiel tidhi bae malo. Tiende ni itamo jogi somo mae mbaka manyocha gore ka ni somo mar mbalariany no osegik kama koro dong' ne jomo mewo. Ma nyithindo mowuok e miere ma ok nyal nyalo garama mar somo mar mbalariany. Mae emoduoko jatend piny. To gima bende chak ing'e ni thoth nyithindo gi gin nyithindo mantiere ting' miluongo ni Gen Z. Jatend piny bende kogo kwan to temo ng'iyo ni ohinga mane ma samoro nyalo bedie kinde gi tam mar 2 e tu tam cha. Koro kae bende siasa nitie. Mak mana ni nitiere siasa ma samoro konyo japiny. Kuponi siasa no konyo japiny to nyathi mane ok nyal somo eno somo oyudo yot. Janyuol cho oyudo yot donge en gima ber. To gima nyaki ng'e ni gini nyocha ne William Ruto no kae laki chien kacha. Manyo tamore ni onge kaka mana analogy mine no Jay kelo cha ni samoro jok man gi nyalo ko gik mbele to gidwa ni sirikal ochako bi okonygi. Ne en paro maber mak mana ni implementation mare manodwa tim nade no dwaru nekech ne gibiro gi gimoro ni bans. Mido ka jomoko ywak ni en onge nyalo to dhi oriwe gi samoro ng'at matero nyathi sikul gi ndege ka Jay. Koro mibadhi ni eka Jogi ne wang'e. Koro Jasendandu story. Kawuna mulo jopinyo winjo. Jasendandu story. Kendo niya, ne onge rapiedhi mane inyalo piedho godo gigi nekech mibadhi omako piny. Chife nigi mibadhi. Chief ni ema keto sai ne ng'at man nigi nyalo to nyathi ma onge nyalo to siko manye ma min dutwe mana leso owe puodho manye gi nyathi eng'eyo kiny godhiambo ni ang' iduog sa 8. Ang' iduog sa 8. Wira nekech ok owinjre gi wuon nyathini. Koro ibiluore mandalo kal. Mana ruodhni e gweng' ka. Kichaki wuok ichaki dwa ni gini chak dhi tim signa echa ochako yud machielo. Koro okenge mane inyalo piedho godo gini e yo makare manyiso ni Anyango wuodo nyara Akelo en min mare onge nyalo odong' mana gi dagi kata jonyuol ge onge. Yudo kodhi okawe onywande gi kaki winja chura nyisi mar jecha en ranyisi. Wetin mi se odo na wani kendo kore chaki golo. Joma donjo mana gi helicopter, joma se somo helicopter monge. Joka the group of schools. Ineno, jok mag ineno ko gine kaito ose mabolo nyathi to sa 2 obole to bang' dakika 3 to ene kaka wanene. Amen. Kolomor. Amen jano se donjo. Amen jano se donjo. Kori kowe yakowa. Kori winjo ka gini nyodhi obedo mapek masomo mar mbalariany no gika ma ji ok nyal yudie gini. Koro onge gima nyien ma jatend piny otimo. Owinjo mana ywak jopiny. Mi odwoko gini kama ntiere tan gadier ni pod gibiro review kama odwoke cha pod gibiro ng'iyo nikech piny owacho onge omenda. To magin godo bende priorities mitero gie odwa pogore. Koro nyaka mbaka kore ka dogore maber nikech nitie commissions mang'eny moseketie mosebed ka nono wachni to samoro jatend piny ne dwaro mana winjo gima nodwa timo nade mano oseketie. Erokamano ahinya. Iluongo ni Presidential Working Party on Education Reforms mar Ngire Munuve cha nyakwara Mugajwang'. Jok madongo sa ong'ado waka miya bedo gi paro moro ka ni to e piny duoka ke ng'iyo kuonde ma ji sole pesa mang'eny en weche mag somo, thieth kod tho. Dibedi mane kaka wadak kaka oganda Luo. Jay wach mari mogik. Aduoko mano goza wach mara mogik. Inyalo duoko, inyalo wach mari mogik. Aparo ni nitiere gik moko ma wan kaka oganda wasetimo higni mang'eny makata kaponi in gi nyalo to podi neno ni kok itime kamano to ji bro wach yang'o. Nikech neno ka nitie kata jogo manigo to ka gimoro timore nigi to ni nyaka wasul nyaka wachoki. En kitwa kaka oganda. Tapani nyaka wagoye mbaka. Kinde kanyo chien aparo ni Jakom Raila Odinga bende nowache wachno ni nyaka wang'ire no oganda ni to gik mwakete pesa mang'eny gi. Value ni kanye. Koso wachok pesa ni twakete kuma value nyalo betie. Mano mbaka manyaka wago nikech piny olony. Mana kaka na wawacho ni gik mane timore 1990 to podo kwa nyal tiyo kodo nyaka sa nyaka walokre. Wach mara mogik VOJ en gima na wacho mar School Cultural Day.
anene mbui mang'eny